Migori, erokamano ahinya kuom sechegi. Wageno ni Honorable Karoli Omondi bende biro biro jaod bura ma Suba South. Kodonjo to biro rwake twak. Kapok obiro sani to wachako achaka gi Honorable Eddie Okech. Okech, wach moro makou ka ni un jomibadhi. Jatend piny Kenya wuon wuon ema owacho. En adier? Ing'e ni an kaka ng'ama tin, ahero ga wacho ni adieri ok en absolute. Adiech wach nitie ga e chunye kamoro ka. Oonge milambo to be oonge podho chieng'. Nang'o awacho kamano? Nikech king'iyo migepe duto ma Kenya ka, chakre migawo no endo mag sirikal, midhi e migepe go eko mag kanisa, michak idhi e migepe go eko mag private sector, kata jo ohala, nitiere mibadhi kuonde te Kenya ka. En mana ni koro nyaka wang'e ni to mibadhi ni endi, kuonde ma entie, ng'a gini matime to gitime e yo mane. Omiyo gima nakwongo nyisi Trevor, en ni kamoso joka nyanam, nikech ma en topic ma obedo matek kabisa ne piny mangima, kendo ang'eyo joka nyanam ochiko itgi. Wan kaka oganda ma jo Kenya, gima nyaka wagorego matek mogik en wach ma mibadhi kumoro amora ma entie. Obed ni en e migawo no endo mar sirikal, obed ni en e migawo no endo mar kanisa, obed ni en e migawo no endo moro amora, nyaka wagore gi mibadhi. Nikech mibadhi osebedo shida maduong' kabisa. Mar ariyo, Trevor, ng'ama nyaka gore gi mibadhi mohingo ji te e Kenya ka, nikech kanyo mosebedo shida maduong' en jatelo maduong' mar Kenya, ma en president. To sani endi nikech wan gi thuolo maduong' mwaluongo ni opportunity gi dho ngere e Kenya ka, ni Raila Amolo Odinga oriwore gi jaduong' President Ruto, ma gibedo kaka Ker Ruto ma gibedo kamoro achiel. Maendi en opportunity ne Kenya mangima mar goruok gi mibadhi. Koro ka nitiere opportunity mar goruok gi mibadhi, an abo support president gi jakom Raila Amolo Odinga e goruok gi mibadhi. Nikech king'iyo kata mana wachno endo mar 10 point agenda, agenda mane waloso kane wabiro UDA gi ODM. Achiel kuom agenda mane waketo kanyo en goruok gi mibadhi e yore duto te. Koro omiyo ka rais owuok ni gore gi mibadhi, ka Raila Amolo Odinga owuok ni gore gi mibadhi, mano nyaka wami support. Mak mana ni mibadhi kigoruok go kamoro amora e migepe duto manyisi go eko, nitiere kuonde ma mibadhi go timore to nitie mok timre. Ka kuom ranyisi, rais nowacho ni nyalo bedo ni nitie jomoko matimo mibadhi moko e bunge. Koro onego bed ni jogo ema ichomo tir. Kosechom gi tir, tigwelo gi oko, kosegwel gi oko, kosekol gi mokol gi, tigolo gi, to kanyo bedo mana maber. To moloyo duto, Trevor katigo nikech aneno ka owadwa ma Karoli osedonjo kaendi, samoro en be en gi paro maliw. Gima nyaka watim, kwadwa gore gi mibadhi to wachako gore gi mibadhi kama entiere mang'eny moloyo. Mano e kikonyo Kenya. To mibadhi ma Kenya, mibadhi ma Kenya, ma en jo Kenya ma wacho, to mibadhi ok en pacha awuon. Mibadhi ma Kenya, jopiny duto te ong'eyo Kenya ka, joma ondikowa tich ma gin jo Kenya. Mibadhi ma Kenya kichako ni idwa keto ratil, koro idwa kete namba achiel nyaka namba mogik. Samoro Senate gi National Assembly, in fact Senate, National Assembly gi County Assembly dwa chal. Gin ema githine moloyo. Nikech mokwongo gionge budget moro amora ma gitiyo weche mag development. King'iyo wach ma mibadhi matimore e county, kuma mibadhi ng'enye mogik en executive, kuma president bede kaachiel gi kuma governors bede. Lweny ni dochakore gi kanyo, de ber ne Kenya maloyo kumoro amora. Koro omiyo goruok gi mibadhi to ber, lakini wachake gi kama ogoye tach ma en executive nyaka chak gi wach mar mibadhi. Mheshimiwa Karoli Omondi, jaod bura ma Suba South, koro odonjo e studio kaendi. Mheshimiwa, warwaki e twak mwachako ni. Jood bura koto ji? Kamano Trevor, mokwongo akwa ng'uono, abiro modeko matin. Koka waloro, to awuok mana gi ng'wech. Owinjore abed ka saa 1:30. Akwa ng'uono. Koto, ing'e ni en gimo mane awinjo mana ka watindo ni ng'acha koto ji. Yani en ng'ama so lwete e mifuko mok mare. To owuok gi mwandu jomoko. Kenya kaendi, ji koto kumoro amora. Problem mar koto kata mar ufisadi kata mar corruption en kumoro amora. Gima ne ok amorgo en kaka jatend piny nowuoye kokawo taya towacho ni bunge ji mecho, ji koto, wachalo jonjore madino ni e bath yo kama igiri gi thuon. Ing'e ni kiwacho gima kamacha to in jatelo, to odhi e piny mangima. Sani mano e news man, ma, kaka ji ong'e Kenya. Gima kamacha kidwa ni ikony piny, to ne iwacho ni ng'ama kama kama otimo gima kama. Tikelo ushahidi. Nikech ing'e ni okwach kich weche gi te gitero ne president en mokwongo neno. Koro ne ber kokawo gino to tero ne doho kaka mar EACC. EACC kata parliamentary powers and privileges be nitie kata DCI to nokelo gino to koro ikawo ng'ato tiketo mbele to nenore gigi ok ni Kenya kae ma gisetimore kata mana kidhi kaka Uingereza nitie wabunge mane ichulo pesa ka penjo questions miluongo ni cash for money to kaka ne gidil gi gicha ne gidhi ma giyud ushahidi koro kikelo ni indiko ni barua mano e kaka nowinjore obedi to weche mag mibadhi mantie Kenya ka an kaka pacha antie kaka aneno ga nowinjore watimgi to kaka ne wadhini kech maendi koro ing'e ni joma ok osebedo katimo mibadhi ne e bunge oneno marach ahinya kawuono bunge obedo maliet ahinya Nwaneno. Ma kata sani gik mane jo sirikal okelo e bunge sa emong'ado ji ni idhi go gik mang'eny piny wabunge igi owang' kabisa nikech ji mang'eny onge mibadhi no ji mang'eny kia kaka kata kama pesa go aye ting'e ni jatelo be ok nyal bedo ni en mowacho ni mibadhi ni e bunge to en e jatend party mang'eny mogik e bunge no en osetimo ang'o gi party ne dak oluonge jotelo mowuok e party ne ma chairman mag members kia ang'o mondo onyisgi ni gima kama otimore nikech jomotelo e bunge no gin ema giyiero Wachak ane ni jood bura to igi nyabet nowang' adier Mheshimiwa Karoli. Yes. To uyie ni mibadhi to nitie. Mibadhi to nitie. Mak mana kaka owache ema wang'o iu. Mibadhi nitiere kendo mibadhi ni, ok ni kanyo kende ni ema entie. Mibadhi nitie kuonde mang'eny kata joma biro e bunge kanyo. Nitie joma biro gi mibadhi. Ing'e ni bunge ng'ama ineno jood bura mineno ka chalo mana gi jopinygi. Ka gineno jopiny ka kidhi e chiro inya yudo joneko moko. Joneko moko be nie bunge kacha. Bunge no oting'o ating'a ng'ato ang'ata mineno Kenya ka gin e bunge kanyo. An gi pacha ang'e ni weche ufisadi ni osethago Kenya kabisa. An gi gik moko adek madwaga ni chieng' moro otimre e Kenya ka. Kwadwa ni wagore gi ufisadi Kenya ka, nyaka wagol joma a oko makonyowa gi nono weche. Mopogore gi kata duol ma aput moketi sani manyien. Moket sani gi ma dong' ne nitie kata ndalo Uhuru. Dong' ne nitie gima kamano. Ok bi konyo gimoro amora. Magi onge, magi onge kuma dhiye. Kudwa dhawo gi ufisadi Kenya ka, dhiuru kaw joma oa oko e kaka Singapore ne time. Tiriwo gi jo Kenya ka. Ing'e ni nitie jo FBI, nitie jo Scotland Yard, joma osetimo investigation mong'eyo kaka imadho weche mibadhi. Kenya okwa akwa kony to kel jogo moko 50 tikete EACC ka gi DCI. Tibro neno kaka imako ji ka ywech Kenya ka. Kosetim mano, court be oket mag deal gi mibadhi, ma special, ma en ong'e ni court cha en odeal gi mibadhi. Judges ma kanyo gin gi deal gi mibadhi. Mogik, en bill masekelo e bunge. Ing'e ni Kenya ka onge criminal investigation bill, be ning'e mano? Onge. Sani asendiko concept note, asewuoyo gi Attorney General, asedhi nyaka Law Reform Commission. Wadwa ndiko Criminal Investigation Act, ma biro bedo gi chapter kaka inono weche mag mibadhi, investigation of corruption cases, to gi international mutual legal assistance. Gimomiyo adwa ni ji oa oko, cases mag mibadhi madongo ma Kenya ka, mosemak ne ji moter e court motwe, ne nitie gimoro ni mutual legal assistance. Kony noa oko, obed mar gweno mar IBC cha, obed mag oduma mag Erad, nitie kony manoa oko. Senator, Kamoro kata ok ayiere, wawinjo ni Karoli maber ka, lakini mana kaka nachako wacho ni mibadhi nitie kuonde te nyaka e kanisa e Kenya ka. Ema ni joma time opogore gi joma ok time. To samoro joma time tin, to samoro nyalo ketho kuonde mang'eny. Iwacho ka ni kudni achiel ema towo ring'o. Nikech samoro iyudo ka mibadhi no kotimore kamoro achiel matin, to koro ikete ma, e bunge ka, nitie joma manche kodonjo e bunge. An gi Karoli, Karoli onang'na gi higa, lakini wate, wan nche kodonjo e bunge wa ji ariyo. Samoro kata mana okoche mantie nya bedo e bunge kanyo endo, pok de wang'eyo maber wan gi Karoli ni wantie kani. To mak mana niya, wach mar dhi oko ni to ok ane ka en solution ne shida ma mibadhi e Kenya ka. Nikech ochalo, ing'e ni mibadhi chalo kaka odi. Ka nyathini nigi tim moro ni kiketo chiemo e igla, tikawo chiemo e igla tiketo e olusubo, to nitie nyathini moro ma sama nyathino obiro, osoyo e lwete, okawo akenga achiel, oka, oket bathe kama. Ochako okawo akenga moro machielo, oka, oket bathe kama. Kasto koro idhi omo ng'ato, ni idwa dhi omo nergi mondo mondo bi discipline an ok ayie gi mano. Aparo ni mibadhi ma Kenya ka a osebedo ka chochni deal gi mibadhi osebedo ka chochni nikech sirikal mamalo ahinya ahinya president pok nokawo patik e Kenya ka. President mosebedo go te onge mosekawo patik ni dwa gore gi mibadhi nikech gima wacho kamaendi en niya, king'iyo chike te makalo e bunge, chike motegno te makalo e bunge, weche motegno te, kata kanyo idwa gol mana Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua kanyo idwa gol e bunge, iyudo ka party nobedo mobilized e wach matek maratipo kabisa golo deputy president ma Kenya ka ok en tich mayot. Mago wacho Karoli ni ong'eyo. nitie pesa moko manochiw ne ji e Mano to Senate ka. Mano to kang'eyo to awacho niya, kuom riwruok kuom paro mar golo ng'ama kamano ok ne ka ng'ama ne pogo piny ma Kenya to kaluwore gi teko mar party mane wan go gi teko mag jotendwa mamalo nodhi mogol ng'ama kama. Omiyo ka president owuok oko ndogore gi mibadhi, an gadieri ni e Kenya wanyalo yudo lokruok. Mano ema nyisi niya, nyaka wa support president e wachno endo mar goruok gi mibadhi. Chieng' mane igolo Mak Rigathi mana Gachagua. Mak mana ni sama igoruok gi mibadhi no, Trevor, nyaka ichake gi kumotim kumong'weye mogik, nikech kichako gi mathindo thindo gi eki tiweyo kumong'weye mogik cha, to kumong'weye mogik nigi systems ma kowacho ni okay, ka idwa deal gi Karoli gini ma bende sama ok tim mibadhi no e bunge kucho chonde to governors magwa to gi weche mantiere e executive koro dhi loso rieko moro mar pando mibadhi ni moro ma sama ok ibi deal go. Koro gima president timo ni endi ber kabisa kendo konyo Kenya, nikech kata mana pinje maoko maneno ni Kenya nyalo bedo gi mibadhi mamono ji go ohala, mamono kata attract investment Kenya, neno ni koro president dwa deal gi mibadhi, lakini bunge kuma thine mogik. Bunge onge kata budget. To Karoli, Gima ne owacho. Useyie ni mibadhi to nitiere. Ber ang'o miyo nutamoru tiyo e committees kawuono? Nitie joma wacho ni jo kawuono nong'anyo tiyo ka committee. Useyiere ka ni mibadhi to uyie ni nitie. Nikech owich ji te rangi. We mondo amed gimoro e wach Eddie. Owacho ni ka in gi nyathi ma so lwete oigla to kwalo ring'o, ibiro yudo ni ka nyathini idwa dhi make kata idwa dhi chwade kata idwa dhi puonje, dagi moro kata min gi moro biro dagi nikech nitie kaka ong'iyo kode. Emomiyo iomo ng'ama a oko maonge gi gimoro miluongo ni affiliation, ma en konono to nono gino to tero ushahidi ne kaka en. Kaka en, nikech mar ma ginyiso ni watem ni pok otiye momiyo onge jomitwe Kenya ka ne mibadhi. Mibadhi kwadwa loko Kenya, kwadwa gorego Kenya ka, waomo investigators loka, wariwo gi jogewa ka, waketo special judges, wariwo gi local judges. Wan wadhi wadaro jomokwalo gwen kamiti, wayawo space makanyo, warwake ji ma ji ne gi wang'gi. Singapore nirwaki kae tigoli tidhi iwe street tigoyi picha gotieno koyudi gi mibadhi. Jo China to ne goyi nyaka gi lisasi tiolo bill ne family ni ema mondo ochul eka ne gitieko mibadhi. Koro gima notimre gokinyi, wabunge nyo igi owang' kuma nyo wantie wach bura ma wabunge nyo kuno nyaka chiemo kucho. Uwe chiemo. Nyo giwe chiemo ma nyo be nyo gidwa kata penjo penjo ma nyo gidhi. Koro ka nyo gisedhi, koro kawuono gokinyi ji mang'eny ne pod igi owang'. Koro ka ji odhi kucho, nitie gik ma bende ne gidwa nokel e bunge kanyo mondo otimnegi. Kaka bills gi gik moko kanyo. Koro gokinyi ne nitie ywaruok. Godhiambo to wadhi adhiya maber ma watimo atima gigo, ma watimo motions. En mani gima ne wadwa go piny motamwa ong'adnwa thuolo en privatization mar Kenya Pipeline. Nikech kaka itime rach. Idwa time kaka nyocha otim mag sukari. Koro ma Mag kawuono Chemelil gini. Kawuono nugoye piny nikech orach koso nikech Ne wadwa goyo nukweri? piny nikech Nikech orach. Nikech koro To de bed ni ndalo moko machon dino kowachnu un jomibadhi to dino kale nikech koro ma to gima Ok sirikal kamano. ema dwaro. Sani neno gima timore. Ing'e ni nitie gimoro amora gi moment ne. E bunge nigi cycle ne. Higa achiel gi higni 2 kadhi higni 3 ji okwega. Bang' higni 3 ji manyo re-election. Nitie kaka gik moko timore. Ji dwa timo gigegi. Nitie gik mosewuondigo mapok iyudo, nitie mosemiyi miseyudo. Kanyo nitie kanyo wan e moment of transition, iwinjo. To gini gima otimorego maber, ochiew ji te e bunge. Nyaka joma nyocha kidwa wacho gimoro to gineno ni pingo sirikal. Ing'e ni inyalo support sirikal tiwacho adieri e sirikal no. Ok onyiso ni kisupport sirikal tilokori in gi paro mag jo Shakahola ka. Mano e gima ok an ok ayiega go. Kisupport sirikal tiwacho awacha adieri ne sirikal. Senator Okech, be nitiere seche ma useyude pesa moro ka gavana moro obiro iru kanyo nudwa gole? Aonge. In pok Ka jomoko iwinjo. yude, ing'e ni president be nowacho. Onge kata ng'ama osebet President- monyisi onge koni e matin ni wuok nitie In fact, gimoro e na- kona nawinjo moro ka ka. president wacho niya, ing'e ni president wacho ka president wacho ni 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 nitiere governors moko ma kobiro kata war kata ni bill moko kokal to nitie jomoko mimiyo sendi ni endi to ok chop go e, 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 e irwa. Ka dipo ni timore kamano ya jogo nigi gopa mang'eny gi, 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 ka giwinjo to gi- gikonya ayude moko. In pok iwinjo kama imiye Nikech- ng'ato gimoro nikech- amora. ne- adwa miyi kuom Senator kata ranyisi. achiel Ka- kuom. Ing'e ni gigi e, by the way, gik matimore e bunge, bunge e odno endo ma gima timore nie oko e lela mar jopiny. Kawuono koket bill moro e bunge, kaka ineno kaka bill mane president owuoye ma mane owuoye nyoro mar money laundering to gi gambling nowuoye e bura manyoro. In gi thuolo mar dhi adhiya e, e bunge miyud gigo eko e lela. Gin agina e lela. Ng'ama ogo ombulu ka nogol ng'ama kama idhi yudo. Ng'ama nopinge ombulu idhi yudo. Kata mana gavana miwacho mane obiro mogik e wach mar impeachment. Kidhi ng'iyo joma nogoyo ombulu manogoyo mondo mondo odong' obed gavana ibo yudo. King'iyo ombulu mar joma joma nogoyo mogo ni no ibiro yudo. Iwinjo. Koro omiyo gigi gigi ok ok en propaganda. En en gik mantiere e lela makendo kaka japiny ibiro yudo kaka gigo nitie kanyo endo e yo maler. Iwinjo. Ema nyisi ni gima rach mogik mapani Karoli bomedo wacho kaendi en ni kiwacho ni bunge te en corrupt tinyo ng'eny jobunge ma samoro ok corrupt iwuoyo kuom ji moko adek ariyo ma samoro nyalo bedo ni kitgi moro gigo ma mibadhi matin tidwa kendo ni gino endo koro ji te richo in fact mano omiyo ji nokunyo chiemo nyoro Yes. nikech iwacho ng'ama ing'eyo maber ni osegore ne mibadhi moketo governors go tesre in iparo kaka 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 keto governors tesre kacha ne de gimiyi gimoro kata manyoro ne gavana nitie kacha ne mano wuok gi luya sawa sawa ka, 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 ka ndiko report motere EACC gavana ma, ma Nyamira an awuon kaka, kaka, kaka jalup jakom mar CPIC andiko gi lweta mondo otere EACC ne weche go eko mag mibadhi Tiro, kaka, kaka samoro igori kamano endo ma in luya ochotni chiti nyaka chak godhiambo to kigik tiluongo ni bunge te corrupt. Koro mano ema kosa mane otimore kacha chande gi e, e duond, e duond ker marwa maparo ni onego correct ni jogo eko matin kik tow ring'o maduong' ne jo Kenya duto. Sani Nikech ang'o odno bende koro en dwaro ute mag jo mag ji Sani duto. senators koro dwaro ni mondo oluong jatend piny Kenya e Senate kanyo. Udwa ni oluonge nang'o? Kuseyie ni mibadhi to nitiere iye kanyo, mak mana ni wacho ni ok en ji te. Nikech Koro udwa ne- ni oluonge mondo otim ang'o? Nikech ne en very specific ni nitie jomoko matin mano mi mwandu moro mondo mi jo, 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 jo senators kata kata omi MPs moko to ne ok ochiw. Koro ing'e ni wan, wan kaka, kaka, kaka ute bura gi wan gi mpangilio marwa ma jopiny omiwa teko mondo watigo. Ka nitie gima iluongo ni misconduct, ing'e ni onge ng'ama oversight parliament apart from judiciary ma samoro koteri ne mibadhi moro to nyalo kawo ni hatua. Lakini eiwa wawegi wan gi kakwa oversight wan wawegi kitimo tim miluongo ni misconduct kata timbe moko mok ni kare. Achiel kuom gi en mibadhi, moko gin miriambo, sexual harassment, gik magalagala gi kata kigori e parliament. Wan gi gima iluongo ni Powers and Privileges Committee. E National Assembly, Powers and Privileges Committee, jakom mare en speaker mar National Assembly. Kasto wan gi Powers and Privileges Committee bende e Senate ma jakom mare en speaker mar Senate. Sa asaya mitimo gimoro amora ma mibadhi, gik mag jonjore, gik magalagala e parliament, committee no bedo piny makawni hatua mowinjore kodi. Mano mineno ka nyocha kane okel wach mar nyako moro senator moro miluongo ni Senator Oruoba kane okel wach moro mar chochni manotimore e Senate to ne en miriambo moro ma mok ochomo kare. Nokete powers and privileges modil kode. Koro wan kaluwore kaka wan kaka jood bura ka in gi wach moro amora evidence moro amora ni ng'ato osekawo iri pesa kata ng'ato kawo pesa kamoro ma mibadhi to kamidhiye mokwongo ne wan en miyo powers and privileges to wabo investigate with open mind mwayud ng'ano endo ma deal kode. Mano e gima ne owadwa ma Kajwang' ne temo wacho e committee mare mar PAC kawuono ni ber ka president oorowa gigo eko ni ji ariyo gi kata ji adek gi timo tim njore moro mar kawo mwandu mag jopiny to gitemo kata nego nego bill moro kata kata konyo gavana moro nyinge gie e to wabo investigate to kopani ok wanyal timo mano to gima ne Karoli owacho chande tere EACC. Ka ok tere EACC ODPP be inya keto as a criminal court to kawo file to chako investigation. Mana kaka itimo gigi eki. Karoli, koro ang'o madhi timore sani nikech joma seyou wacho ni jood bura kun kayiem. EACC bende wacho ni mibadhi nitie kanyo, jatend piny Kenya osewacho ni mibadhi nitiere kanyo, un be uyie ni moko kuomu nigi mibadhi e iye kanyo. Koro udwaro ni mondo ang'o motimre sani nikech uchalo joma koro kuno tich Nikech okweru, owachonu gimoro rach. Nyithindo ma iwacho ni nyithindo ma mokethore. Koro Ineno kuon. Ineno gima timore. Wan gima wadwa notimre. Jatend piny okaw ushahidi mare. Oter ES investigative agencies mag EACC or ondik barua ne the speaker kaka powers and privileges. Yes, kata ondik barua ne DC, odhi o record statement DCI. Mondo omak jogo, mondo oter jogo e court. Mano e kaka gimiluongo ni constitutionalism timore. To ok wadwar niya, ni golo statement ming'e ni kaka ka in jatend piny kigolo statement ilacha to odhi e piny mangima ni bunge ma Kenya jowafisadi Jote. Jogo te maketho nying ji te. Igonwa simu nyara nochiewo Chicago, mano e gima openja ni papa, what is this, Ang'o mane otimre e bunge ka? Mano e gima ok wadwa, mano e problem an go be ma wawacho e bunge godhiambo sana. Yes, ka gidwaro ni ing'e ni ka en gima wadwa timo malong'o, mondo wagol mibadhi, kik bed ni tiyo kode ni wadwa gore gi joma wapingrego, kendo kik bed ni idwa ti kode ni wadwa buogo jobunge sama ging'iyo gik moko ma waparo ni nitiere weche. Ing'e ni wanya bedo e bunge kacha to king'iyo kinono gimoro matut mar sirikal kichako penjo penjo kaka an gi penjo mang'eny e weche kembe mag sukari ma adwa ni National Treasury, CS John Mbadi obi oduokna gige bunge kaka custodian mar public assets. An gi penjo mang'eny kuro. Seche moko ka in gi gima kamano to ka sirikal ok dwa ni penj gino tibuogi gi gimoro. Kik bed ni mano e gima timre ka. Nikech sani nyowa nono e-citizen. Oyud ni nigi odundu magolo agola pes sirikal kadonjo e ofuke ji. Ema Mano gima usenono mondo. Yes, anyiso jobunge tiekuru nono gigi. Mondo koro kata ka koro iwacho ni jomoko nokwelo to nitie wabunge motiyo tijgi. Ok ni wate iwacho ni wan wakwelo, wan mana yes men, wan onge gima watimo. To nitie ji mang'eny mabedo e bunge no seche mang'eny, matimo research mang'eny, matiyo matek. Ok wadwa ni ikwano wakwana gi ji te. Mano e gima adagi kabisa. An ing'e ni an osiep rais. Ing'e gima kamano. To osiep ok owacho ni ka wach gik moko dhi marach to koro aling' aling'a. To ndalo mar kembe, kes mar kembe sukari gima nowuok, dong kata jood bura moko nwaneno ka noyie ni nimiyo ji siling 10,000 moro mondo be giyie wachni. Ato mano nok aneno. An asebet kapenjo ni to gigi no, joma nokawogi noyier nang'o? Noyier nade? Ere investment plan mane gi sign? Dong ing'e ni kawuono nosendik barupe ji 5,000 iriembo Soni, Chemelil, Muhoroni. Muhoroni, iriembo ji. Nzoia. Ere kaka inyalo kaw kembe to tijgi mokwongo en riembo ji? Un ok unen gini, lo ma Miwani nitie Mwindi mosebet katemo kwalo. An mana dhi e court ndalo mane en chief of staff. Sani kendo gichak giduogo gi ukora gidwa kawe. Yeah. Magi gik mwapenjo. Koro ing'eyo, seche moko kipenjo gik ma jo sirikal ok morgo, tibuogo wabunge gi gik moko. Omiyo an adwa ni ka nitiere evidence mar mibadhi, tikele titere e court. To in kaka inene to Kata wan sani. mibadhi ni en koko mibuogou nikech wach mar e-citizen gi KPC gi weche Nitie gik mosebedo mibuogo kunono, ji ka. koso ang'o matimore ka? Kata sani privatization motion mar KPC ne wadhi go piny. Kenya Anyisi. Pipeline. Ne wadhi go e piny nikech en gi gaps. An asetimo privatizations Kenya ka. Natimo mag Safaricom, asetimo Kenya Airways, natimo gigo mang'eny. Ang'eyo what privatization is. Gin ginyisowa immediately ni gidhi timo gima iluongo ni initial public offering. Itero shares e soko, Nairobi Stock Exchange. Pipeline en kambi madwaro gima iluongo first kapok idhi e IPO ikelo strategic partner. Man gi pesa to gi technical know-how manyalo keto fududu makelo gas, makelo fududu machielo matero gas, kata miloke mamoko dhi Mombasa. Mago ok ibi timo kitere e stock exchange. To kane wapenjo Kimani sani ni ang'o gineno ka mood ne rach gigole. Nikech nodhi goye piny. Sani bunge biro chiewo. To joma bunge ber kochiewo eka bunge dhi tiyo ne jopiny. Omiyo gima ne gitimo ni, gichiewo bunge koro ber malich. Kata wan ng'eni wantie recess. To kiny noseneno kosendikno barua noluongo otimno gazetment ni kiny nyaka wadhi e bunge. Nitie gavana mane obedo impeached. Mutai. Gavana ma Kericho. Koro Dr. Eric Mutai. Koro wadwaro ni kata kokel gavana ma kamano. To onge gimoro ni maendi koko moro moketnwa kaendi mondo obuogwago. Watimo tijwa kaka gavana, kaka senators. Ni ng'iyo ni bura momiyo oriemb gavana endo tich gi MCAs ma kocha. Chal nade to wagole e yo maratiro kose e yo mobagni. Mano gima nyaka watim ma onge gimoro ma chochni mobedo nikech wach mane owuok ni endi owuok koro ang' wacho ni a senators noweye kata senators noriembe tich. Mabe waneno- Watimo tijwa. Mabe mano en achiel kuom wach mane jakom Raila Amolo Odinga owuoye kawacho ni senators ketho ne governors sa. Un ok onego bed ni ung'iyo tije mag governors. Ka ber to mano gima MCAs ema onego bed ni ng'iyo. Ing'e ni wach ni be nowach kanyo endo mang'eny to so nowacho kata mana Homa Bay wach mar senators luongo governors. Apani asetemo winjo gima jakom temo wacho to en be en gi reason moro en gi wisdom moro motemo golo ni nyalo bedo ni nikech committees mag senate ng'eny nikech senate wan gi committees ariyo mang'iyo weche go eko mag oversight ahinya ahinya miluongo ni PIC to gi PAC kaso wan gi committee miluongo ni standing committees manyiso ni devolved functions kata gigo eko motere e telo mag gwenge kaka koro wach mar health care, agriculture, nderni moko ok nderni te nikech an jakom mar ndara nitie moko mantie kod Karoli kocha nitie moko ma kata kot nyocha wacho mondo oket mag county nitie committees go eko koro gima jakom temo wacho man gi pacha kaparo nikech asewinjo ka jakom wuoyo e wach ni endi mang'eny en ni samoro inyalo ka gavana moro oluong e senate kata nyadi kata nyadidek ding'wen moro e wik adi nikech samoro oluongi committee ma kama to ni kia ni committee ni bondiko ni barua ibiro koro committees go eko samoro kia ni gavana samoro oluonga ding'wen e dwe koro luong wawatieki wawatieki abiro kanyo abiro Yaw katiba. abiro katiba Article wawa abiro 96 sub abiro article 3. abiro kanyo abiro kanyo koro nikech jakom ne temo wacho ni senate koluong nyadi koluong governors nyadi dhigni e senate to ketho ne governors time apani mano e concern ma jakom onego bed ni bedo kata ka ma en go lakini role mar senate e luongo governors mondo otim oversight ok en gima wanyalo debate en gima nitiere katiba kamiwinjo Karoli nyisi ni endi king'iyo pend chikewa 96 wacho ni senators nigi teko mag luongo governors e pes duto te ma gioro e counties mondo ging'i wach oversight mano king'iyo 96.3 kasto to pes go eko be ondik gi e article 217 manyiso ni wan ema wapogo ne governors pes kose e kindwa gi ma sirikal mamalo mosepognegi wan ema wapogo ne county gi eki duto te ne pesa kopogore gi mano governors gi wegi nodhi e court 2019 magi wacho niya ang'o momiyo senators biro bende nono weche mag pesa ma gichoko e kor gwenge mwaluongo ni own source revenue Supreme Court ma Kenya ne nitie petitions adi ariyo petition 24 ma 2019 to gi petition 27 ma 2019 ne gibedo consolidated ma Supreme Court ong'ado niya senators onge gi teko no kende mana mar luongo gi e pes mwaoro kwa malo ka to nyaka pesa ma gichoko e kor gwenge wan gi teko mar luongo gi to kopogore gi mano katieko ni Trevor Senate gi National Assembly kuma Karoli gini nitie katiba omiyo chik e pend chikewa 125 dhi somo ondiko ni wan gi teko marom gi od doho High Court mar luongo ng'ata ng'ata we governors kendgi ng'ata ng'ata kata mana in man kod gi wach ni iketho ne jopiny kaka jafwambo wan gi teko mar luongi e Senate kata e National Assembly penji penjo moro amora ma affect ja Kenya manyiso ni by constitution wan gi teko no endo te mar luongo governors mondo obi ang'o e od bura koro kaka jakom okete chande mogik mar wacho en ni MCAs magwa nikech kama giyudore ok ni gionge teko no endo mar timo oversight nikech kata mana Supreme Court decision chande nowacho ni MCAs nigi the tier one responsibility mar timo oversight kaso mar timo secondary oversight tiende ni kuma MCAs magwa onge gi teko kata onge capacity mar deal go gi governors iwinjo to wadonje Karoli gimoro mane ochako wuok kendo en wach mar CDF jakom nowacho ni CDF ni kaber to onego koro dog e county government to wach ni mowinjo ka nitiere gi ng'ur moro ma wang'e ni nitiere chik moro mosekadho ma koro dhi e senate adhi winjo ane ni to gidhi kadhe koso ooyo CDF ni odong' ne counties koso un unyonoru piny ni nyaka odong' mana iru ka Ing'e niya, ka ji wuoyo e CDF to ji nyaka ng'e ni en CDF mane ma giwuoye. CDF ing'e ni nochako bedo e bunge ma 2002 2007. Eh? Ma kendo iyudo ni every session en CDF mopogore. CDF machon gi CDF masani opogre. To gima asefwenyo Kenya ka, ji pachgi pod nitiere e CDF machon kaka wabunge be ne behave gi CDF machon. Adwa nyisi kama. Chikwa mar Kenya, eh? Kisomo katiba, nitiere national government man gi national functions. Then nitiere devolved governments. Donge? Revenue ipogo. Kosecho pesa te, to nitie kaka ipoge, shareable revenue cha. Kosepoge, nitie mimiyo national government mondo otim functions gi. Then nitie mimiyo ka County. counties. National government under Article 6 idwaro, katiba dwaro ni national government gi organs ge te functions gi kaka gitimo gi cha giter gi machiegni gi jopiny. To government kata court oseneno gitiyo gi gima iluongo ni administrative units ma gin sub counties. Mamoko gin constituencies, moko oriw ei constituencies. Koro national government nigi power mar loso NGCDF. Omiyo iluonge ni NGCDF. Machon ne en CDF. Nyaka nwabed gi katiba manyien koro iluonge ni national government. Koro giloso fund ma margi. Ma iyudo DO gini, joma run gino, a kanye? A e national government, moko a e CDF board. To pesa mitero kanyo, kata ogol CDF ok nyal mi counties, nikech en pesa ang'o? Shareable revenue mar national government. Iwinja kanyo maber? Kaeto, nitie mistake ma be ji make. Role mar mbunge mar representation. Ji ok understand ni role mbunge mar representation en go gi jopiny mbaka, ginyisi ni wadwaro cho ka, wadwaro school ka, wadwaro osiptal ka, wadwaro gima kama. Koro nitie midhi manye national government through the CDF. Iloso application bang' public hearing, e kaka iyiero gige CDF. Tikelo gi e national CDF board, to gibedo approved timiyogi code, to gidhi bedo implemented. Nitie midhi manyo ir governor. Chirni moko nitie mimanyo ir governor. ECD moko imanyo ang'o? Ir governor. To be gimoro ma ji wacho ni wabunge ok nyal kawo representation ni dhi kawo maendeleo. To giwacho ni oger school ka otim kama. Kidhi kata mana England, joma nigi parliament the oldest 800 years. In fact, nakia mana sani 1000 years. Man ong'e gima separation of powers en. Mano debate gi Montesquieu on this issue. Kidhi, Prime Minister en mbunge, en gi constituency ni. Ministers te wabunge. Dong gin ema gin e executive. Gin ema giloso budget. Gin ema gi select projects. Gin ema gidhi gi implement projects go. To ka gidhi e bunge kendo, wabunge moko ma kata e parties gi ema nitie oversight committees. Be oversight gi. Kanyo koro idwa wacho ni ja England wan ema wang'e separation of powers maloye. Omiyo CDF ni udagie. Iwinjo, ok ni wadagi. CDF ok en gir mbunge. CDF e gima tiyo kende e Kenya ka. Debate mowinjore wabedgo en mipenjo no. That is the only debate Kenya should have. Ni to role mbunge e CDF en ang'o within the context mar right of representation. Iwinjo, to gimoro ni CDF to onge ng'ama owinjore pingi. Mano kende gima tiyo. Onge ang'o kendo matiyo Kenya kama japiny man piny nyalo dhi wacho ni miya bursary. Diger na school, diger na cho, ang'o kendo matiyo? I challenge you Trevor, dhi nyaka chung' kumoro kama. Tipenja penja ji ni kama chung'e ni. Nyisa uru gik ma CDF osegeronu ka. Gikwano ni. Penj gi ni ma county government osegeronu ka gin ang'o. Tindik on a piece of paper tiket ikele TV ka. Onge. Aya. Wawinjo ni Senator gin koro gini jo jood bura ma National Assembly osekale mochopo iru. Mar wach mar CDF ni koro. Udhi kame koso? An gi principle ma mara to be pach jakom be awinjo kuma aye. Nikech pach jakom wacho ni mbunge momi tich no endo mar oversight, legislation to gi representation ok nyal oversight en owuon ka en gi lwedo moro kata ka en direct kata ka en indirect ka en gi lwedo moro madonjo ni en bo nyalo control gima timore e CDF. Pach jakom nawinje kendo apana ayiere kode. En challenging mondo mi ng'ama mojumbe otim gima executive implementation chande. Lakini pacha bende nitiere niya, nitie reality mwadhiye kaka jo Kenya. Nikech Kenya ni ok ochakore kawuono. Kenya nochakore ndalo mukoloni mobiro mwayudo uhuru. To bang' uhuru waseneno kaka Kenya osedhi. Nitie gwenge moko mane kata ma section paper number 65 of 19 paper number 10 of 1965 noketo gwenge moko ma kata mwandu ok nyal dhiye ni kuondego eko ok viable. Koro manyiso ni nitie gwenge moko ma pace ne onge ma malo kata mana service ne onge mawuok ka sirikal mamalo kadhi e kor gwenge. Koro principle number 2 kopog gi principle ma jakom ni endi en niya, ka dipo ni pesa moro osewuok e sirikal mamalo modhi piny gi any formula, pesa no koro dok malo. kata an inch. Mano pacha nikech bedo matek mondo mi igol pesa kuom sirkal ma mano nitiere e kor gwenge. Koro kane nitie formula moro wanya tiyogo motegno mondo mi pesa mosedhi piny kaka koro devolution pesa, pesa mar devolution mosedhi e devolution nikech pod ogore ni pesa moko e devolution kaendi nitie functions moko mapok omi pesa mondo odhi piny ka mosedhi e devolution modhi modhi e county ok obi yie dog malo to mosedhi piny kata kopo ni odhi ochopo mana e ward gi formula moro mochopo e ward kono kata kochopo ir chief kata kochopo ir jaduong' gweng' ka ber to kik watem ni waduoke malo nikech obo, obo, obo hinder issue mar access to service but challenge ma wadwa ma Karoli gini nigo en ni bill mane gikelonwa mar ma gikelo e senate mar kawo CDF gi ket koro mi an to CDF to ayiego mondo wa support mondo obed grounded e ground e yo ma ok nyalo miyo wajumbe obed ni gin gi double role kanyo I understand lakini challenge ma Karoli gini nigo e, e, e bill ma gikelonwa bill no giketo iye kanyo niya senators mondo ochul gimoro ni Senate oversight. oversight fund senate oversight fund en chulo senator nyadiriyo mane Mano koro dok mwan dwar. go mane mwan ok wadwa Eh, ma de de bed ni ne nyaka lo girgi endo maonge senate moket kanyo endo nikech tijwa kodgi ondik e katiba pend chike 94 ni wan kodgi watimo oversight representation to gi Legislation. legislation ma ichulowa pesa marom gi kalo gi Karoli kaka wajumbe ma parliament in fact kondik kanyo ni senator Eddie Oketch tindiko bathe kanyo ni MP kondik ni Honorable Karoli Omondi tindiko bathe kanyo ni MP manyiso ni wate wan member of parliament ichulowa pesa kendo imiyowa allowances mondo watim tije adigo adek koro chulo senators pesa mondo otim oversight mondo mano is double role ma pesa no endo wan kaka senators ok wadware nikech mano koro chalo gima wabwa keto mibadhi moro kaka senators ni mondo wachak imiyowa maendi koni gi, gi, gi sirikal chak igolo chak imedowa kaendi koro mano endo ma kogol en kogoli to wapod dipo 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 kowinjore paro gi Karoli gini Okay. koro apani mano ema dhi miyo Karoli gini challenge e e e e, e gima Wawinjore kaka ne gikelonwa ma gipare. e, Kapok sa koro Yeah, ma yeah, wang'o ne gini Gik mar moko ariyo dakika achiel. kanyo. Eh. Senate Oversight Fund ok owuok e e National Assembly, owuok e Senate, concept no. Gin ema ne gidware. Gin ema ne gidware, gisebet ka giwache. But ok wache ni chulo senators. En ni gimi iloso negi office. Eh? Man gi capacity now to oversight gige counties. Ng'eny nitie gik moko ma nyalo dwaro technical ability. Eh, kata jomoko site visits kidwa neno gik moko inyisi ni gimoro ni kama timore kama kidwa dhi idhi ng'iyo. Kaka CDF nigi that capacity. Yes. Tineno kaka wan kaka wabunge. Gima ji mang'eny ok ong'eyo. Kisomo CDF Act masani, bing'e role mar mbunge. En e patron mar CDF. Ah ah. Paro gik mane oserumo. Ing'e ni ji paro gik machon. Kaeto wan gi josiasa mohero gik moko ni patron, patron gigo picha, gikelo picha gi. Ing'eyo? Mago gik matinde onge. In tiji en dhi e public participation at the beginning of the financial years. Tiwinjori gi ji ni wadwaro gima kama kama kama. Ma, mano is legitimate, mano is representation. Kisedhi bedo kumoro to ji onyisi ni wadwaro gima mae gima thagowa ka. As their leader, yeah, i represent gi by going to articulate gino before the CDF board. Iwinjo to gi committee mobedo chaired gi DC or sub county mineno madala cha. Tinyisogi ni nadhi kuma kama, jogi dwaro school, jogi dwaro cho, titimo kama kama. Gigi ng'e ni jopiny be ema yiero gi e public participation. Koro role mar mbunge, ka in gi mbunge ma jamibadhi, en obro dondore gi ji e gik matindo tindo tindo tindo. Mano ok onyiso ni gino rach, mbunge ni ema rach. Okay. Koro mbunge ni emigol oko. Kik ineg CDF nikech niyiero mbunge manok. Joka omayo wang'o erokamano ahinya kuom wasechiwo Honorable Eddie Oketch, Senator ma Migori gi Honorable Karoli Omondi, Suba South Member of Parliament kata jaod bura ma Suba South erokamano ahinya kuom wasechiwo. Mano e kama waweyo chenro marwa mar duol. Ka Nyasaye oyie to wabiro duogo kendo saa 3 mondo wago mbaka. Maendi en kaka pile nyinga Trevor Ombija. Janding' Opanga jonyakach dendo Nombija taya nyakwar guok ocha pesa. Wanere saa 3.